mos kata kobedo ne giyudo loch e yiero madundo ma Olkalao. Kamano bende gikwayo oganda Luo mondo ne ni gwengegi oyiere mana jogo manie duond bura mar ODM. Otieno Job nigi ler mathoth. Lo mag ODM manoyoro e iko mar Daniel Oluoch Wandai, ma en owad gi jatend migawo mar teko James Opiyo Wandai. Opuoyo jo DCP kuom loch mane giyudo nyoro Olkalao. Kata kamano, gikwayo ni gitim nyasi mar gino gi kwe. Hapa Homa Bay karibu na Migori tulikuwa na Kasipul. Tulifanya uchaguzi kwa amani na chama yangu ya ODM ilishinda. Huko Mbeere kulikuwa na uchaguzi. Sijui kitu gani ilifanyika kwa amani, chama ya UDA pia ilishinda. Sasa hata kama tunasherekea, tusherekee kwa amani. Mano wach mosir kod ogai mar ODM Oburu Oginga, mabende oseyo jatend DCP Rigathi Gachagua konyise ni gibed gi mor ni oyudo loch mare mokwongo. We need unity, we need peace, and we don't want our friends to be annoyed all the time. When you see Gachagua, he is always in a fighting mood. He's in a fighting mood as if something is gone wrong. But he has now won an election. When he has won an election, we congratulate him. But he appears to be still annoyed. The IEBC has proved that it can conduct an election with some independence and some impartiality. And the election now is over. So Gachagua, keep your peace. Ewi wach mar yiero, jodak e gwenge makaluo omed kwa mondo obiyo yier mana jotelo mabiro chungi otiko mar ODM. Kaka neno cha DCP bopangore kocha be moyuto kuro. Koro thurwa ka. Wan be nyaka waket mana jo ODM. Iwinjo kamano. Wach mar wuda kik bikel ka. ODM emanyaka kao gini ka to riwore gi uda kucho to loso wach. Jagoro e migawo mar arita Laktar Raymond Omolo kod jaod bura malang'ata Felix Oduor to medo jiwo jopiny ondikre kaka jolut ombulu ne medo yudo teko mar yiero jotelo makare. Wan gi karibu kura 1 million ma jothurwa pok ong'ado. Wasewinjore gi wajumbe wagi, wasewinjore gi MCS, wawinjore gi jotend loch nanga ni kochakore wuok tich Monday wabro wuotho e mier ka mier mondo jogo mosechopo higni 18 mapok oyudo kipande omi kipande. Jogo mosebedo gi kipande to onge kura mondo bende omi kura. The first thing that can make our people remain firm in this government and even in the future, as Wandai said before he left, is one thing and one thing alone. Be a registered voter. Let's have our numbers. Let's negotiate with our numbers on that table. Jotelo go singo mar siro lwedo jatend piny William Ruto e yiero ma higa 2027. Kagiwacho ni Ruto e jatelo mani kod paro maber mar gero oganda Luo kaachiel kod oganda mamoko marom kendo onge kod paro mar pogo oganda. As the people who have the opportunity to serve under President Ruto, we have no fear to continue and support His Excellency in the delivery and in the transformation that this country is seeing under his leadership. Otieno Job, Ramogi TV.